Baby. Mavzi. Nyulo. Bana to. To mano to ngwech mane midonjo ga landi waka mano ka risingi kodwa marach manade no. Nyulo bana. Donjo mana kae kamano. Ok marach, adwa ni ola pesa moro kae. Yo li pesa nade? Adwa ni ora pesa moro ka. Okay. Pesa di. Adwaro 25,000 ada timo gimoro kae kiny Saturday. Mana pesa ma Kenya kusema 25,000 Maxi. Idwa timo 25,000 nade idwa to. Bingini nitie pesa moko ma ng'ato miti nyalo kata mana dhi nyori. Maxi ina ni 25,000 idwa timo nade? Bana Onyulo konya go ka ina. Nikapo kami pesa na hata ani kidafu no. Mangato gik maengo. Kwa 25,000. Sawa kare mana idware ke. Kapo kami pesa no nyaka ng'eni idwa timo nade nyaka ng'e chal mari bende. Ini abenji. Sana gimero ng'e ma important. Magusi? Ini midwa pesa no. Ini nga nyithi jomoko koso nyithi jomoko mondo ng'e kaka dando. Mano to penjo mane? Adwa ng'e ka in nyithi jomoko koso in nyithi jomoko. Kwani pogruok ni kanye? Nitie nyithi jomoko gin nyithindo moko mane kaka ne ma sikul kacha ineno ka gin gibiro nyaka gichiemo ma extra kendo gin ok gimud nyoyo gin pocket money ging'eny. Koro jomoko ne uinu go nyithi jomoko go. Koro kaka wan sani tikwaya gimonego bed ni dhi kwa nyithi jomoko. Makisikara kiriek ga yor pesa kuonde gi. Manyiso ni imbi onge go. Ani ngeni kanane ni kapo ni tin na ngeni dhi bedo ng'ama riek e weche mag pesa kike si wi no timo ga siling kabisa. Kodi ngena dwaga dhier ni kare ma to ng'ama nade. Ni vitu bahati ni no kane. Ana onge bahati. Well, they come